Mario Jala Mariwa Yeso Lwenyinya yalo Wodi Mario Jala Mariwa Yeso Lwenyinya yalo Ola Wodi Jasaira Tego Maluoro Lwenyinya yalo Ola Wodi Jasaira Tego Majola Lwenyinya yalo Alungu Wodi Maria Tego Maluoro Lwenyinya yalo Alungu Wodi Maria Tego Majola Lwenyinya yalo Ola Wodi Jasaira Tego Maluoro Lwenyinya yalo Tego Moliko Ngwengo Maneja Maluoro Lwenyinya yalo Mungo Timo Madogo Yoturwa Bione Lwenyinya yalo Konya Timo Madogo Yoturwa Bione Lwenyinya yalo Mungo Timo Madogo Notamo Nyaka Nyonda Lwenyinya yalo Tego Timo Madogo Notamo Nyaka Nyonda Lwenyinya yalo Lwenyi maduong' Anijo chiende kelo na tondera tego monda dera Lwenyinya yalo Chiende kelo na tondera tego monda dera Lwenyinya yalo Anijo chiende kelo na sumra tego monda madhi Lwenyinya yalo Chiende kelo na sumra tego monda madhi Lwenyinya yalo Anijo chiende kunyo na buchera tego monda lingira Lwenyinya yalo Chiende kunyo na buchera tego monda lingira Lwenyinya yalo Anijo chiende sewagi palara tego monda chuora Lwenyinya yalo Chiende sewagi palara tego monda chuora Lwenyinya yalo Adira lungo wodi Nyasaye tego ngama luoro Lwenyinya yalo Lungo wodi Maria tego ngama luoro Lwenyinya yalo Wona lungo wodi Nyasaye tego ngama jola Lwenyinya yalo Lungo wodi Maria tego ngama rita Lwenyinya yalo Lwenyi maduong' Manyuola semona chega ni dhiero romo kora Lwenyinya yalo Manyuola semona chega ni dhiero romo kora Lwenyinya yalo Ane manyuola semona chega ni chodo romo kora Lwenyinya yalo Manyuola semona chega ni chodo romo kora Lwenyinya yalo Ane manyuola semona chega ratego mona chandera Lwenyinya yalo Ane manyuola semona chega ratego mona chandera Lwenyinya yalo Ola ane gimetho gi nyinga ratego mondo tieka Lwenyinya yalo Jogo goyo na buche maneja mondo lunga Lwenyinya yalo Omiya lungo wodi Maria ratego ngama luola Lwenyinya yalo Lungo wodi Maria ratego ngama luoro Lwenyinya yalo Nyego medo na gope ratego mondo peya Lwenyinya yalo Nyego medo na gope ratego mondo peya Lwenyinya yalo Lungo wodi Maria ratego ngama luoro Maria ratego ngama luoro Lwenyinya yalo Bijogo oro majin ratego mondo tieka Lwenyinya yalo Egi kunyo na bingo maneja mondo lunga Lwenyinya yalo Wono tabiro iri ratego mondo jola Lwenyinya yalo Wono tabiro iri Manuel chungi koda Lwenyinya yalo Kawuono tabiro iri Manuel monde jola Lwenyinya yalo
Kawuono tabiro iri ratego monde konya. Lolweni nyayalo. Ola kawuono taluongo nyingi Sigori konya kedo. Lolweni nyayalo. Kawuono tamanyi oko Manuel konya kedo. Lolweni nyayalo. Aluongo wuodi Maria ratego ng'ama luoro. Lolweni nyayalo. Naluongo wuodi Nyasaye Manuel ng'ama gonya. Lolweni nyayalo. Ola naluongo wuodi Maria jalimbe ng'ama nyola. Lolweni nyayalo. Lolweni maduong'.